Mokwongo adwa riwora gi okili mondo aor rambi ne familia mag jowa manyo onindo, mine manyo onindo rarieda. En gima lit ahinya, and gima timore en ni minegi dhie gini nikech gionge choice. Kane en gi choice madhi puro puothe moro monyalo gole cham mousi mobed noromo, nyalo tero nyithinde skul, to nyalo finance thieth, to kelo chiemo, then that is the option ma ginyalo bedo go rather than dhi donje buru kama ging'eyo ni they run the risk ni either gite kata jomoko kuomgi biro tho. And adwa ni mondo akwa oganda wa, especially leadership mathurwa, ni mondo wariwre uru mondo wang'iyane how we can empower economically jowa. Nikech kok wang'iyo how for instance kuonde ma mula aego kaka inyatim gi in a way mitimo jopiny yudo opportunity ma participating e weche mag mining gi, to at the same time itimo gi kitiyo gi modern technology kaka wakili wacho, then jowa biro medo mana tho. And giminya wacho ni kwer ji nikech dhi miyo ma nyathine dhi nindo kech, miyo ma dwaro ni mondo nyathine odhi university to onge kata nduru, to en chiliel. Ka en gi option madhi donje bur mula, to bro donjo kanyo mondo kapo ni Nyasaye okonye mang' owuok, gimo bro timo no bro lemo kapok odhi kanyo. To most of the time ineno ka gidhi kanyo to every other week wayudo report ma ji matho. So the only option in making sure ni one wa implement laws kaka wakili wacho, but at the same time wa improve technology to wamiyo jogi option ni mano kende okene option. And option maduong' kabisa madanya nyiso jo thurwa en ni for the long run wa make sure ni nyithindwa dhi school, mondo nyithindwa chieng' oyud tije ma ok ni the only option ma gin go en mines manitie thurgi kanyo no. Chalo gi nyithindo madhi to lale nam, because nam is the only option ma gin go thurgi kanyo. Erokamano ahinya, ng'eni weche thoth ahinya monego